Jood bura motenre koda duond bura mar Kenya Kwanza kata riwruok mar Kenya Kwanza koro dwaro ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu gwe tao kaluwore gi chochni mane oneno e duoko mar penj mar KCPE mancholand juma mokalo. Jood burago bende dwaro mondo tim nonro ewi kaka ne onon penjgo matimore ka jonyuol moko koro dhi e doho mar kwedo duoko ma nyithindgi noyudo. Migawo mar somo kod duol mochung' ne penj madongo e pacho ka KNEC medo yudo seyo kaluwore kod duoko mar penj maduong' mar klas 8 KCPE ka koro moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza dwaro ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu okaw ting' mag chochni ma ikoni ne owuok e nono penjgo. There is a feeling that KCPE was not fair, was not credible. This is pure shame for our republic and for our education system. We cannot accept. Wazazi wanalia. Tuwezi kuwa na mtihani ambayo watu hawaelewi matokeo inaenda namna gani. Kotel nigi kod jakom mar komiti mar somo e od bura mamalo Julius Meli. Jood bura go koni en wich kuot maduong' golo duoko mar penj mobam ka gipenjo gima omiyo duol mar KNEC kod migawo mar somo ne orikni gi nono penj ka gima penj ne dar. That was the essence and haste ya Machogu kuharakisha hii mtihani mpaka ni kama walilazimisha walikuwa na mark wanafunga majo na kumark tu na kuassume hii ni 83. Now we are shattering hopes of our young children. It's not possible. Mimi nimewahi kuwa mwalimu kupata wanafunzi wapate marks sawa 875 all through watoto 100. Unapata mashule zingine wanafunzi wanascore marks moja, the entire school wanascore marks ati ya science 75 kutoka juu mpaka chini. Hiyo inawezekana kweli? Shule nyingine ati watoto wanapewa marks ya ile course hawakufanya. Hiyo vitu inawezekana kweli? Jood bura go koni duoko ma higani mar penj mar klas 8 KCPE nyiso ni Machogu chal ka gima ticho bago ka gikoni kata mana e penj maduong' mar klas 12 ma higa mokalo ka giwacho ni tim makama ka oponi ok ong'i malong'o biro thiro lek mag jopuonjre mathoth ma pacho ka kendo koro gidwaro ni mondo mi tim nonro mondo ng'e adiere gima ne okelo duoko magalagala e penj mar klas 8 ma higani. Mwaka jana tulikuwa na mambo ya ish mtihani ya form 4. Tukashinda shule imekuwa number 1. Hii shule imetokea wapi julikani, lakini ikawa number 1. Mara hii imepatikana suliona mambo yake. So tafadhali tumfanye inquiry sababu mwenye anaumia ni mzazi wa kawaida. Ati mtihani sasa hii watoto wenye mharibu mtihani yao. Will you remarket or will you do another exam? And this is laziness. Hakuna njia nyingine, hakuna jina nyingine ya kupatia kwa Machogu. This is laziness on your work. Jood bura koketho dhogi kinde ma jonyuol mag sikunde moko ariyo donjone sirikal koting'o Attorney General kod migawo mar somo gi duol ma ochung' ne penje pacho ka KNEC e kind mamoko ewi duoko ma gikoni ok giyiego. Kokalo oboke ma gichwalo e doho, jonyuol mag skul ma Kitengela International School kod St Green Hill Academy koni duoko momigi ok nyis adier kaka jopuonjre maggi ne osebedo katimo. E kinde ma ng'ur medo wuok ewi duoko mar penj mar klas 8, wang' koro keti ka be ibiro kawo okang' mar yango gima diponi ne otimore e kinde nono penj mar KCPE ma higani.